Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate kendo jakanyo mar UDA Aaron Cheriot okone duond bura mar ODM ni tend duond bura mar UDA oikore mar twak kodgi e wi lemo moro amora ma gidwaro ma oting'o kom mar jatend piny Kenya kod kata chenro mag dongruok ma gidwaro kapok gidonjo e keny mar siasa motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Duond buche siasa osechako chapni koni kod kocha ka giketo ikruok. Riwruoge mag duond buche siasa bende kod geno motelo ni yiero ni. Duond bura mar ODM kaachiel kod UDA osenyiso paro mar tiyo kamoro achiel e yiero mabiro. Tutatengeneza njia ya kutengeneza coalitions ya 2027 kwa sababu sisi hatutaki kukaa nje ya serikali tena. ODM will not be an opposition party again going forward in Kenya. Jatend kweth maduong' mar bura mar Senate Aaron Cheriot mani wegego mag midoti e Kajiado na East kama ne ochope nyasi mar choko omenda mar gero sikul. Nyasi manolos kod jodolo ma Suna East Junet Mohamed ne owacho ni kaka UDA giikore mar twak kod ODM mondo gilos riwruok mar duond buche siasa motegno motelo yiero maduong'. Nimefurahia ile maneno mmesema you are going to negotiate. Kujeni kwa meza kama ODM. Na ODM iko na haki ya kuitisha kiti yoyote, hata ya president. Kuja sema tunafikiri tuko na mwanaume anaweza Ruto. Leta tukae chini kwa meza tuone. Hata kiti yoyote, come to the table and ask for anything. Kuanzia viti mpaka maendeleo ya wananchi. Tukubaliane na tukae chini, tuingie kwa kiwanja tunyoroshane na wanaume. Korka kod bura Suna East Junet Mohamed ne owacho ni ODM nyaka ber kod adieri gigo magidhi yudo e piny owacho tok loso winjruok kod UDA. Safari hii tunataka kujipanga mapema. Tunataka kujua tunapata nini katika nchi hii, ODM inapata nini, ODM itaongoza wapi, ODM itafanya kazi upande gani. Kufika Disemba mwaka hii tunataka kila kitu iko tayari. Januari ikifika sasa watu wako kwa kiwanja, kila mtu iko na jazi yake, ile timu anachezea. Owacho ni ODM dhinyi me kod loso kamiti mabiro bedo kod lalruok kod UDA e yore mag loso ruok mar duond buche mag siasa motelo ni yiero maduong'. Wengine wanauliza mimi, mko na haraka gani? Haraka ni ya nini? Si msubiri, kwani election haijafika? Election imefika ama haijafika? Safari ya kesho unapanga lini? Jotelo wacho ni ODM osebedo kweth makwedo piny owacho kuom higni mathoth kendo sa ochopo mabende jokanyogo mag ODM nyaka koro winj mit mar bedo serikal. Sisi kama ODM tutakaa kwa serikali ya broad based mpaka 2027. Na baada ya hiyo kupitia party leader wetu Dr. Oburu Oginga tumeanza sasa mpango ya kupanga siasa baada ya 2027. Watu wengine huko Nairobi hawataki ODM ikae kwa serikali. Wanataka ODM ikiwe kwa barabara, wapigwe tear gas, wapigwe risasi, wapigwe wajao wakufe, na hao wanakaa ndani ya nyumba wakipanga mambo ya maendeleo. Hajui nyuma. Sasa ile Wakenya wanazungumza mambo yao. Wanapanga maneno ya barabara, stima, maji, watu ya Migori pia lazima wakuwe ndani. Kama unafikiri barabara ni tamu sana, hata wewe ingia kwa hiyo barabara. Gimedo sejo siasa go mabende kwedo serikal mar Munywanda kata broad based government. Na ukiangalia wengi wa viongozi wale wanatoka hapa eneo hili, wale wanataka kurudisha watu kwa barabara, ni viongozi ambao hawana track record ya maendeleo. Kazi yao ni kuuza fitina. George Juma, Ramogi TV, Migori.